monego bed ni pimo higa ka higa kiwacho ni jogo ma jopur ogolo pesa di higa ni, jogo manie migawo kata mar ohala matimo maloso gik moko manufacturing gigolo pesa marom nade, ipimo kamano tiriwo duto tiwacho ni higa ni eri Kenya kuom tich ma ji otiyo onyuolo gima rom kama. Budget mar piny onego bed ni pimo ok marom gi mano to matin ne mano, nikech thoth gik moko duto mikwano go eko kaka moa e pur, moa e manufacturing kod kuonde mamoko ok bed ga marom. Emomiyo sama odwa ng'iyo ni to osuru wadwa medo kata nweng'o mar piny wadwa wacho nomedore, ipime kod ang'o? Ok rom. Emomiyo awacho niya, meto ma higa ka higa ok nyis ni piny odongo. To nyaka sani ang'e ni ng'ato nyalo bedo ni wacho ni ka bedo ni koro isomo budget odiochieng' ma kawuono, budget mano mar trilion 3.9 misomo kawuono, sectors mopogore opogore oseketnegi omenda. Nitiere sectors manyalo wacho ni biro bedo ka yuto, nitiere sectors mabiro bedo ka ok yuti, wacho ni winners and losers wabo bedo kwa ng'eyo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, ang'o ma sirikal ng'iyo e kinde ma koro sectors moko imiyo omenda matin? Ne wasewacho sectors mimiyo omenda mang'eny. Sectors mimiyo omenda matin, imiyo gi omenda matin nikech ang'o? Kose kaluwore kod ang'o? Kaluwore namba achiel, kaluwore kod budget mane gigolo, nikech sector ka sector kaluwore kod migawo kata ministry golo budget ge. To nitie migawo mamoko ma king'iyo